Send kuom lipodno kopogore koda mano oganda mopogore pacho ka pod medo golo pachgi kotenore kod okang' ma jatend piny William Ruto riembo jotend migepe sirikande odiochieng' manyoro. Kaka jafwambo marwa Georgia okoleronwa, moko kuom jopiny koni mano en mana chakruok kendo onego koro ochwal e doho moko kuom jotelogo ma itudo kod weche mag mibadhi. Odiochieng' achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto riembo jotend migepe pacho ka, paro mopogore medo nyiedhore, kuma moko kuom jopiny koni okang' ma kamano okoromo. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jogo mane waloso godo koni okang' mar ariyo monego kaw en mako kendo tero e doho jotend migepe mitudo kod weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo marach gi apis. Ni tenga lwet jogi mogo koromo. Kaw jogi jomonego bed ni e jela. Tergi e jela as early as nyoro. Nikech magi ok jok monego bed ni badaye idogi duokogi kendo ni gidogi bete sirikal. Gimo wacho niya, vijana ma Mombasa ka, wan kaka vijana ma Mombasa ka wan wacho ni ka wadhi mbele jok ma ibro duok e baraza mar waziri mabro bedo e kombe mag migao mopogore opogore pacho ka, nyaka bed jogo mar qualified, jok ma competent. En adieri ni president nomiyo joma onge lony, joma nigi madarau, joma nigi sunga, joma nokong'e ni gitiyo ne jopiny. Koro akwayo ni yiero ma president yiero go cabinet mare o make sure ni oyiero jotich. Kada kadhi 3 months to yier jok manigi akili to mi ng'ato tije, kiko mi ng'ato tich moko luwore gi tich motiyo. Ken daktari omi daktari tije, ken engineer omi engineer tije. Wagone president kamano matin to podi wabire governors, wabire senators, wabire jok ma corrupte odhi dala. Ginyiso luoro ni kadiponi jatend piny Kenya okiko jotend migepe manyien gi mago machon, to midhiero kidek bedo omiyo kaber to gibed jotelo manyien duto. An cabinet manyo gol gi onge maber kata chiel manyalo wacho. Manyalo ungo lwedo onge kata chiel. Afadhali ng'ama nyalo miyo lwedo matin nono en Kindiki. Mana nyalo miyo 30% out of 100. Manyote modongi to koro wito jogo wita te. Koro ko yiero jogi obed very keen, ase wacho ni obed very keen. Rech kethore gi e wiye, top gi e wiye. Koro nego beni rech kosechako top gi e wiye to rech no nego wit te. Nikech waneno ka president ogolo jomoko to wadwaro ni kata mana reform ka police bende reform, jomanyo neg manyo dhi maandamano kabe mondo mi haki margi. Paro maket kod mago ne bende ogole kaunti ma Homa Bay, kuma jodolo ne onyiso jatend piny mondo mi koro onen mariek bang' ojende lonyo Kenya duk ma piny ngima oneno dug jo Kenya. Lani koro yiernwa obwongo, yiernwa paro maliw, telo manyalo kelo gima wadwaro. Ni semiyo gi bandera gi ringo go oromo gi gima ne gitimo. Wadwaro jok ma koro nyalo timo gimiluongo ni service delivery. Ong'e ni to parliament chalo nade mondo mi okaw necessary action manyalo miyo jopiny bed gi yie ni parliament manyo obedo captured ni obedo released. To ka kambi opodho iwe shareholders moko koso shareholders tedhi dala iyiero management manyien mondo mi kambi odhi maber mondo kambi chop kare. Gikoni wenge duto sani koro rango kit telo modwa yiero ka bende gijiwe mondo mi onyon mana kar tiendeno kendo kik odog chien. To en kwayo na ni president kik dog chien, kako chako loso piny kik odog chien. To tim gima jopiny dwaro nikech jopiny emokete kanyo. Kendo ma en kwayo madana chiw ne jolemo duto kamoro amora ma gintie, walem ne piny Kenya molo duto, walem ne president mondo bed gi rieko kasa mobiro yiero ji oyier joma kare. George Aoko, Ramogi TV.